Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luongo mar tiyo ndiko. Injili ngima, Sabato, saa okinyi, Ramogi TV. Nyakorom gajong dakika skada paga dek tok saa achiel mar okinyi machiegni ma intwake chendo mar upiny nyinga Sharon Ong'ao. Okinyi makawuono wabiro bedo kwa mulo sekta mano mar somo. Chutho to somb nyithindo mantiere senior school. Wang'e ni nyithindo mantiere grade 9 chakre Januar mano mar higa manyien, higa mar 2026. Gibiro bedo ka giriwore kod skunde mago mag senior. Tekini mabende koro giriwore kod skunde mag senior Nyakorom Gajwang' bende nitiere penj mabende gibiro bedo ka gitimo mano chakre dwe mar 10 mar higani nyaka dwe mar 11 mano mar higani. Bende sirikal Nyakorom Gajwang' bende noseyango chenro mabende biti godo e tayo somo mago mag senior school mabende biro bedo ka chakre higa manyien. Jafombo wadwa Simfros Okinda nolosnwa report makama wawinjo mondi bang'e wadonje twak. Yango chenro ma idhi tigodo e tero jopuonjre klas 10. Somo pogdi deke somo mag senior school. Atamalo 60 mag jopuonjre biro timo kit somo mag sciences ma dhongere dendo ni STEM. Atamalo 25 biro timo mano ma otenore gi tuke kata arts and sports. Ka jopuonjre atamalo 15 biro timo science ma mulo ngimagi, dak mar oganda kod aluora mar ji mong'ere kaka social sciences. Jopuonjre biro timo kit somo 7 kamoting'o 4 mochuno kod 3 miyiero. Kit somo 4 mochunogo oting'o English, Kiswahili, PE, kachiel kod community service learning. Jopuonjre duto manigi ng'ol nyaka tim kit somo mar Kenya Sign Language. Kit somo gi duto ibiro tim e yor lony manyasani e bwo kit somo midendo ni ICT. Penjo bedo ni to ere kaka skunde gi idhi pogi? Migawo mar somo yango ni skunde idhi pogi kirango yore 4. Yo mokwongo en kaluwore kod kit somo ma sikunde chiwo. Mar ariyo en kaluwore kod kit chwech mar jopuonjre. Yo machielo en kaluwore kod kit chenro mag dak e skul, mano skunde midake kachiel kod skunde midoke pacho. Mogik en skundego mag jomong'ol. Ma biro nyiso ni wan kod tieng' diuchiel mag skunde e senior school. Mokwongo en skunde dei machiwo kit somo tieng' didek. Mar ariyo en skunde dei machiwo kit somo tieng' diriyo. Bende skunde moriwo nyiri kod yawuoyi biro bedo nyadiriyo, machiwo kit somo tieng' nyadidek kod machiwo kit somo tieng' diriyo. Mogik en skunde mag jomong'ol kachiel kod skunde mag tije lwedo. Penj ma ibiro ti godo e nono kama jopuonjre ji some opogore kod kaka nitime bwo lai machon mar 844. Penj duto ma jopuonjre osetimo e higni 9 duto mag some primar ibiro nywaki e miyo maxi materogi e senior. Kaluwore koda ma, penj ma jopuonjre osetimo e kind grade 1 nyaka 6 biro chiwo atamalo mar maxi 20. Grade 7 kod 8 bende biro chiwo atamalo maxi 20. Ka penj ma gibiro timo e grade 9 biro chiwo atamalo maduong' mar maxi 60 ma ibiro ng'i ka gidonjo e senior school. These tools which we normally use for assessment are a variety. We use questionnaires, we use portfolios, we use projects, we use written tests, we use orals, and many other methods as listed there. Ting' koro dong' ne jopuonjre kachiel kod jonyuol mar keto ikruok makare mondo ne ni jopuonjre duto mabiro donjo e senior school higa manyien oyiero kit somo ma de giher timo. Simfros Okinda, Ramogi TV, e skul primar mar St. George's. Nyakorom Gajwang' mono kaka chal mar wach ntiere. Ang'eni kaka janyuol samoro ntiere koda bagni makoni kod kocha. Iwuoro ni categorization gi to gin ang'o? Iwuoro ni STEM gi ni social sciences, somo mochuno, mago moko chuno, skunde kiyiero kinyisi ni yiero 12 gin ang'o gini. Odiochieng' ma kawuono dwaro bar mar mondo mi wang'inji ni matindo tindo mar mondo mi ibed gi ng'eyo. Kintiere gi nyathi mantiere grade 9 ma bende biro bedo ka dhi grade 10 gin ang'o gine ma bende dwarore. Adhi bedo koda welo ariyo Nyakorom Gajwang', achiel mosechopo, Ada Wuor pok ochopo, ma bende en japuonj maduong' mano mar skul mong'ere kaka Harriet Education Center. Wendo masechopo godo ka nyaka gisani en Kennedy Olima ma bende en japuonj maduong' mar skul mong'ere kaka White Stars
Preparatory School mantiere Kitengela. Japuonjaro kini machiegni nyalo mana kawo thuolo mar moso nyikwa Ramgajwang'. Erokamano. Serana dwoko ne Jaramogi erokamano kuom luongowa e thuolo mar twak ma kawuono e sombwa mwadhi mbele iye ka. Amoso Jaramogi Ajwang' moro amora ma giwinjowa ni twagni dhi mbele nikech en gima wabedo wasome sa ka sa kendo odiochieng' kodiochieng' lokruok bede. Adwoko ne Jaramogi erokamano kuom luongowa mondo wawach wachni. Erokamano ahinya japuonjaro ni mengeni un kaka jopuonje bende munyalo yango ne jonyuol oko kacha weche kaka owinjore. Ahinya kinde ma bende koro migao mochung' weche mag somo nosechiwo ayanga chenro ma bende ibiro bed ka itiyo godo e somo mag senior school. Nyakwa Ramgajwang' bende biro bedo ka no graphics e yamo ma bende no aloso negi mar mondo mi gibed koda ng'eyo makare. Kata kamano achaka nagi chenro ma kamago. Iwacho ni nitiere somo mochuno, wageni nitiere career paths e kinde mamoko. Ei career path kaka nyoro nyo lieke en debate manyo dhi mbele manyo miwa chakre tika 9 nyaka 15 mno rumo ma every county ne debate mondo wagol paro nikech somo ma koro wan go ni en somo wamedore kaka wadhi mbele kaka wamedo yange omiyo ne grade 9 nyo miwa ni nitie kama koro wadhi e grade class mar 10 kwagi class mar 10 koro miwa ni wadhi yiero mokwongo miwa yiero yiero kwadhi e class mar 10 mokwongo wan gi gima iluongo ni pathways. Pathways kama koro tero wan ka in gidonjo kama in donj gi rogo ma kama in donj gi rogo ma kama. Koro pathways gi ne wan gi group in senior school gibedo clustered, gibedo group giketo gi kamoro achiel. Koro pathway mokwongo imiyo wani joma dhi timo pathway mokwongo triple pathway senior school. Triple pathway senior school ka en koro itimo giga adek, itimo STEM, titimo social science, titimo arts and sports. Koro chuni ni timo adek. To kae be nitie koro ke skunde ma koro dhi chak miwa miluongo ni double pathway school. Koro double pathway school ka itimo STEM. Nyiso ni itimo STEM, ikaw STEM tiyiero gi STEM gi social science kata STEM gi arts and sport. Koro STEM ni en ochuni nyaka itime. Ndalo ma unyokalo ne nyi wacho ni samoro nyathi ok ochuno mondo odhi otim kwano. Kwano ni koro chuni nyaka itim kwano ni. Koro en gima nyaka ikaw mondo itim. Koro yudo ka mondo kaka wadhi group wadhi keto skunde wagi number 1 idhi yiergi according to the pathway. Nitie school mabro tim 3, nitie school mabro tim 2. Koro nyiso ni STEM nyaka itim e kamoro amora midhiye. Mar ariyo en gi wadhi yiero skunde go according to accommodation or status. In status ka wan gi day school me yiera idhi school tiduogo ot. Kendo wan gi gimiluongo ni hybrid senior school ma koro en mixed day and boarding. Mabe ichaki yiero. Koro yudo ni imiyowa gik manyalo bedo ka guide wa kata manyalo bedo ka telonwa e sama wadwa yiero kama wadhiye. Koro yiero mokwongo pathway ka wan gi grube ariyo. Group mokwongo kiyiero group mar triple pathway senior school idhi timo adek. STEM kaka sewache STEM, we have sports and social science. Yes. Arts and sports gi social science. Kamano. Mago e gik tingeni e kinde ma bende janyuol koro winjo nikech janyuol bende wacho ni e kinde ma bende koro gikonyo nyithindgi mano mar yiero skunde mago mag senior. Wacho ni a total of 12 senior schools based on career pathways nikech kaka osenyisi kanyo kaka mwalimu Olimo osenyisi Nyakwa Ramgajwang'. Pathways go kiyiero bende nitiere skunde ma bende biro bedo ka timo pathways mopogore. Koro wacho ni giyiero a total of 12. Kanyo koro nyalo mana lero ne gi makare. Giyiero a total of 12. Out of 12 magiyiero ni idhi yudo ka mokwongo in a total of 12 magiyiero ni 9 nyaka bed boarding. 9 nyaka bed boarding. Nyaka koro bed boarding. 9 kuom gi nyaka bed boarding. To iyo 9 mabedo boarding gi ang'wen kuom 9
ang'wen kuom ochiko nyaka koro bed e county magiaye, mano boarding. Ang'wen kuom ochiko nyaka bed e county magiaye. Kasto abich bedo alwora county malwora, skunde malwora ma county no. Koro ka nyathini otimo Nairobi, to nyiso ni nyaka koro iyier sikunde 4 maya Nairobi County boarding. Ka nyathini timo Nairobi, koro achako mi skunde 4 maya county maya kanyo. County maya around Nairobi. Adhi mbele. Koro adek tiyiero day school. Mago biro gedo koro ginadi 12. E kuom ochiko nyaka yier boarding. Boarding miyiere ochiko gi, ang'wen kuomgi nyaka bed county man alworani. Kasto abich kuomgi biro ya county mabe, ang'wen kuomgi ya county mane alworani. Kasto abich kuomgi biro ya county machiegni kodi. Tadek kuomgi koro yiero day school. Mano biro keto chiko. En mana gino mar nyakoro mga jwango winjo mane yo makare. Kinde mabende koro piny wacho ni nyathini mantiere grade 9 mabende biro bedo kadhi grade 10 chakre dwe mokwongo higa mar 2026. Skunde iyiero ne 12. Mwalimu osenyisi kanyo, 9 kuomgi gin skunde mag boarding. Mochuno ni nyaka yier ni nyathini skunde 9 mag boarding. 4 e alwora mari kama idake kanyo. Kintiere alwora ma Kisumu, nyaka yier ni skunde mag boarding mantiere alwora mano koma idake kanyo. Tabich kuomgi koro iwacho kanyo ni mabor kodi matin. Tadek wacho ni gin day schools manyaka koro yiere. Kiriwo to gin skunde 12. Donanyisi motelo ni okan gi mwalimu makende, be nantiere ka gi japuonj Ada Owuor mano japuonj maduong' mano mar Harriet Education Center. Mwalimu Arwaki nyalo mna moso Nyikora Mgejwa. Erokamano Sharon. Adwa erokamano ne jowinjowa kata jok mang'iewo e Radio Ramogi. Nyakora Jwang, nyinga iluonga ni Ada Achieng' Owuor. Ane japuonj maduong' mar Harriet Education Center. Harriet ni Kariobangi South, Nairobi wakae. Erokamano ahinya. To bende Ada bende pok wadhi ahinya gitwa. Kin bende Arwaki ni machiegni network watiloso kotende kod somo e senior school. Bende kotende kod mano wasewacho somo mochuno ma jopuonjre mag senior school biro bedo katimo. Mar ariyo waseloso kotende kod yiero mago mag skunde mago mag senior school. Koro aparo ni ikawe anena gikruok makoni kod kocha mago mag jopuonje nitiere godo kanyakla kod jonyuol mago mag riwore kod senior school. Erokamano. Mokwongo da mor mar wachonu ni nyithiwa masani gi ma iluongo ni jo CBC kaachiel gi wan jonyuol gi jopuonje watiyo kamoro achiel, mano gimokwongo. To ikruok maduong' mogik wang'eyo ni sirikal sechegi temo keto yore madwarore mondo kachop higa mabiro mar 26 oyud ka yore gi oselosore. Mokwongo gimo onego jowinjo wang'e kata jopiny ng'e ni skunde maniluongo ni national school dhi bedo kaonge. Mago idhi gol te gi sirikal, to skunde geko idhi migi kaluwore gi pathways mopogore opogore. Koro gima sirikal timo sani, kochopo aparo ni tam mar 2 e higa ni, wadhi bedo kod gimoro miluongo ni questionnaire. Gini dhi miwa kaka jopuonje skunde te, to questionnaire ni odhi bedo gi penjo mopogore opogore idhi mi nyithindo. To nyithindo dhi ng'iyo penjo gi te, to duoko kaluwore gi interest ma gin giwegi gin go. Sani ok en mar janyuol mayiero ne nyathi ni dhi e skul makama kata idhi kama kama kata idhi timo kama kama. Koro questionnaires gi kosebiro Sharon, to nyathi dhi yiero gima dwaro kakonyre gi japuonj kaachiel gi janyuol. Gin penjo mang'eny kabisa over a period of time. Ok en gima idhi tim dichiel. Idhi time for a period of time e second term ni. Koro kwachopo third term, wang'eyo ni nyathiwa ni oyiero ang'o, tang'o ma nyathiwa ni bebed godo. Talafu wasebedo kwa timo gimoro ni assessment. Tinde waonge kod examination, tinde wan kod assessment. Kane nyathini ne nie grade mar 3, ne gitimo assessment miluongo ni KEA. Assessment miluongo ni Kenya
early years assessment. Koro gima ne giyude assessment no kaluwore gi magitime grade 6. Ng'eny marwa ni en 3-6. Grade 6 gitimo moro ni KPSEA. Koro ber ka janyuol ong'eyo ni KEA ne en mar grade 3. Kochope grade mar 6 nyathini otimo gimiluongo ni KPSEA. Koro kaluwore gi duoko mane yude KEA kod mar KPSEA kod manyithiwa gi dhitimo sani grade mar 9 iluongo ni KJSEA, magi te dhi miyowa kaka nyathini dhi mbele. Mokwongo cha niluongo ni formative. To koro mogik sani mar grade mar 9 ni iluongo ni summative. Koro summative gi koriwre gi questionnaire cha, koriwre gi nyathi individual learner gima en capable kata kaka luwre ni potential mar en ema dhi miyo government ong'e ni nyathini dhi e pathway mane. School kaka wawach kata kaka Pangani ka en national school koro biluongo ni Pangani National. Inyalo luonge ni Pangani STEM kata inyalo luonge ni Pangani Creative Arts and Sports. Mano kaluwre gi questionnaire wacha kendo kaluwre gi formative assessment gi summative mar grade mar 9 ema dhi miyo wang'e ni nyathini watere school mane. Aparo ni kanyo lero makare to un kata mana kaka jotende jopuonje nikech jonyuol kata mana ote mabende aneno ka staff donjo en bag ni makoni kod kocha chochni nikech kuwinjo kata mana kaka jonyuol ka biro e sikul nikech koro en tudruok e kind japuonj janyuol gi japuonjre. Awinjo mana kuom yada kapok adhier mwalimu Olima bende no ka jonyuol bende nigi chochni bende gibiro e sikul penjo mathoth matamu kata mana duoko samoro. Jonyuol biro kata jopuonjwa wawegi. Achiel kuom gimiluongo ni competencies mar CBC ni. Achiel kuom gi gin 8. Achiel kuom gi en learning to learn. Yani wapuonjore ng'eyo kata wabende wan jopuonj. Wasomo ka wadhi mbele, jonyuol go be wasomo go kamoro achiel. That is why mane momiyo sirikal, Ministry of Education osetimo matek ahinya mondo kel courses, short courses mondo miwa wang'e kaka wabende wang'eyo jopuonj. Kata kawuono skunda an gi meeting mar jopuonj. Pod wasomo gini. Utiegoru kinde ka kinde. Pod watiegore kinde ka kinde kwa dhi mbele. Wan jopuonj kaachiel gi jonyuol. Gi nyithiwa gi be. Erokamano ahinya. Akeni japuonj Olima in skul mabende ipuonjo kaka jatend jopuonj bende bag ni koro nitiere nikech an bag ni mar jonyuol mar jopuonj jopuonjre. Naron gini otimo gimiluongo ni machanganyiko maalum. Gini oriwore. Omiyo yudo ka wadhi mbele, yudo ka jonyuol kia gima dhi mbele, jopuonj kia gima dhi mbele, en gima wasomo kuwa dhi mbele. Omiyo penjo bedo mang'eny and kaka kwayo na ne government mar Kenya kata Ministry of Education onego wabed gi tiegruok kata sensitization mondo jonyuol bende opuonji ni tang'o mwatimo mbele. Wasebedo gi kaka madam osewacho, wasebedo gi training madhi mbele ma jopuonj ipuonjo kaka wadhi mbele to gilokore saa ka saa. Kawuono wan gi buge manyien, kawuono wan gi syllabus kosa kata giluongo ni design manyien. Nyiso ni every day odiochieng' kodiochieng' en gima wasomo kwa dhi mbele. Omiyo koro kiwacho kipenja ni to bineno ka jonyuol bagni kana jonyuol bende kia ni to wadhi kanye. Koro wabagni abaga kode to wadhi. Wabagni abaga kode to wadhi. Nyoro miwa that directive ma wadhi yiero sikunde. Wakawe gi kanyo kendo wayiero sikunde koro wadhi yiero sikunde. Debate mane dhi mbele wacho ni manyo mane rumo tarik 15 wacho ni mondo counties oked patch gi ni to koro ka wadhi yiero sikunde ma nyithindo dhiye to waneno nang'o duoko no apani dhi duoko kinde kawuono gi kiny to osenyiswa nikech en paro ma osebedo ka ichoko. Yes, en paro ma osebedo ka dhi mbele. Koro gini en gima wasome kwa dhi mbele. To anyalo kwayo sikunde wa mondo okaw jonyuol oter mbele gipuonj jonyuol ni tang'o madhi mbele kaka sani kaka noliekore ni ng'ata penjo ni to koro wachak wachomo kanye. Koro chiko ni mwayiero 12 ni to wayiero mane gi man to wadhi yiere nang'o. Kamano. Erokamano ahinya. Kanyo bende madwaro mar mondo mi waler ne Nyikwara Mgajwang' kaka iyiero gi nikech bende nitiere somo mochuno Nyikwara Mgajwang', somo miyiero e kind mamoko. Aparo ni ler ne gi somo mochuno nyaka gitim, somo mabende gibiro bedo ka giyiero. Okay.
somo mochuno ma nyathi mar sirikal marwa mar Kenya nyaka tim ka wadonje senior. Mokwongo en somo miluongo ni English waluongo ni mano gi dholuo gi dholuo iluongo nang'o? Dogen mar Kiingereza ging'eyo kata dholiech. Mar ariyo en Kiswahili, English to gi moro ni PE. PE en physical education. Nyathi nyaka bed ni nyathi matimo tugo nikech mano miye physical fitness, ma PE is a must. Alafu nitie somo miluongo ni ICT. Community projects. Mano en mar ICT dongen mar computer and what have you. Mano the world has gone digital. Koro kibiero ne nyathino kitimango nikech this digital learning obende na chiel kuom migepe aboro mane CBC. En mana kaka moro mar learning to lancha. Nitie moro miluongo ni digital learning. Koro digital learning ni it cuts across all the learning areas ma nyathini dhi timo nyaka senior. Otime sani e JSS to dhi time nyaka e senior. Koro somo mochuno kabisa en English, Kiswahili, PE to kod this ICT lungo ni literacy. I mean digital literacy. Mago mochuno kabisa. To koro miyiero ka dhi lure gi pathways ma wacho mokwongo ka. Donga wacho ni that category madhibiro e koro mano dhit mae to chuno ang'wen go chuno. Koro nyiko Ramogi Ajwang' bende yawnu pap mar mondo mi kapo nono ni saa ariyo chopo nikech kodhi mbele gi twaka no ka bende saa bende riwore kodwa ka koro yawni pap nyako Ramogi Ajwang' kintiere gi ote mora mano kotenre kod somb senior school. Mae okang' mane beni yore ote makamago, ote ne japuonj Olima kata japuonj Ada Owuor mar mondo mi oduoke yo makare. Kik ibed gi bagni to wanyalo konyi nyako Ramogi Ajwang'. Ote yore lai mago to machokore deka auchiel nono mbui mago ganda bende wabiro ni achiel kachiel. Tekni mamagi duto tetimore. Nyako par ni nyako Ramogi Ajwang' ni chakre higa mabiro nyathini kodhi grade 10 ok iluong ni secondary school. Mano senior, what secondary cha? Koro igolo orumo. Koro en senior school, japuonjre kata nyathini nyisi ni an koro an e senior school. To bende kopogore gi mano, nitiere penj ka, mano bende nisewacho, KJSEA ni, ma bende biro bedo ka chakre chieng' tarik 27 nyaka mano mar dwe mar 10 nyaka chieng' tarik 5 dwe mar 11. For seamless transition, Ada bende nolero ni siani koro kitime to ok time moro mani nyithindo piem kata nang'o. Donge mwalimu Olima daro mar mondo mi ikawe gi kanyo gi hikruok makoni kod kocha piny owacho noche ni gibiro bedo ka gigero labs 1,600 gi 600 nikech somo makamagi bende dwaro laboratory. To dong' mana gi kinde manok kapok wadonjo kata mana e higa mabiro. Ikruok bende nitiere malong'o. Sharon, ikruok ok dang' wawach ni nitie ikruok malong'o kata onge ikruok malong'o nikech kaka koro wadhi mbele. Yogene kaka rasani ikruok mar chapat bende dhi mbele ka ma chapedi opong'o Nairobi anene katun moko ka chapedi opong'o Nairobi. Omiyo ikruok iyudo ka nitie skunde ma pod pek nitie. Miyudo ka kiwacho wach mar lab to en gima biro ka ngero moro wach mar lab nikech kata klas gi onge. Omiyo iyudo ka ikruok podi to iyudo ka kata kaka watemo timo chenro ni en gimo kisungu luongo ni we are becoming reactive. Kaka sani koro warigore mondo wager klese wadong' mana gi dweche moko matin to wadhi e klas 10. Koro ikruok pod nitie achocha mag ikruok. Ok dang' awach ni ikruok nitie mosebedo maber ma nyithindo idhi tiego maber nikech nitie e gwengewa ma kata klas no pod onge. Jopuonj bende wan gi shortage mag jopuonj. Yoro japuonj achiel okawi oteri e skul titimo physics gi math tikore ni mondo dhi puonj gimo kitiegori ne tiwacho ni soma kidhi mbele. Omiyo kwang'iye kaka wan jopuonj wang'iye kodhi mbele pod nitie yore monego bed ni warido mondo koko wawach ni somo ni waikore kaka yore mage mana mapiyo kapok kaka yo matin. Mokwongo wamendo waketi wa build the capacity wakaw jopuonj wandik jopuonj mondo jopuonj obed e skul nikech kan gi japuonj achiel to obiro otimo gima no otiegore ne niso ni nyaka jochruok moro bedi
Kamano. To mana kaka ada bende nosewacho kanyo ni jopuonje bende somo e kinde ma bende jonyuol bende nyalo tiegore mar ng'e ni to somo ni orie kanye, jopuonje bende ng'ang'ana mano mar somo kit tiegruok makama. Dakika osekadho 37 tok saa achiel mar okinyi. Yieno mar mondo mako yweyo machiek bang'e waduoko dato akik di mabor. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. E gwenge mag Kosoko e Indhiwa, wuotho terowa ma wayudo jangolo mar ohangla mane osaso it ji kod kinanda. Tich abich ni eng'e jothumbewa. Tich mane wakwongo wadhi Nairobi mokwongo, nitie makosa manobede kinda Kosoko. Asam jakosoko miyo wasigande wuodhe mar thum. Wan wede to bende wajoma chuo te, jachien jakwal ji. Sama mage timore, inyalo po ka chieng' moro jachien okwalo ng'ato tiyo gi gimoro mager. Kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiochieng' ka wami gik motimore paw tuke. Nyakoro mgojong machiegni dakika en 40 tok saa achiel mar okinyi. Wantiere gi dakika ma dirom 20 mar chwalo somb senior secondary. Ok en mana senior secondary, an bende koro wibago gwen somb senior school. Nying secondary cha koro dhi karumo. Nyithindo ma koro nitiere sade wacho ni chakre form 2 kadhi mbele. Form 2 nyaka form 4 gine ma gintiere secondary sani. Koro madhi donjo wan wang'eyo ni form 1. Koro madhi bedo senior grade 10. Mano koro grade 10. Koro chaka gima they are being phased out. Donge. Akeni ada mago gin moko kuom pinje ma janyuol pinje nikech nyithindo mane school ba kene gintiere koda bagni moko mantiere secondary ka nikech koro ka nyathi dhi e grade 10 aparo ni koro samoro ginyalo kata na bedo gi uniform manyien mopogore gi jowetegi. Bagni dhi chalo nade ka. Koso en mana na gimoro ma dhi bedo gi alignment. Okay, momiya wacho ni kwa Ramogi. Government ma pod waluongo sirikal, sirikal saidia. Mondo kik bagni ni bede. Onego bed ni seche ma jo senior gi donjo e school. Ber ka jo 844 kosetimre nade. Osetieko mondo wene jogi kendo bede school. But kaka nenre ni sani form 1 onge e Kenya mangima. Class no ni nono. Orito jok mane junior. Koro kachop higa manyien eka wadhi tieko jok masani ni current form 3 dhi bedo ka tieko mondo pave way ne jowa gi odonje. Koro ang'eni ka gidonjo sirikal dhi timo matek mondo skunde ma wawacho ni skunde ma wawacho ni national school, county schools ka. Koro dhi bedo ni main mar pathway mane. Koro sirikal ema pod wawacho ni oti matek mondo gini ochop kare mondo ka wadonje senior kik wabed gi bagni mang'eny. Taparo ne sirikal ne beni timo kara na civic education ne jonyuol jopuonje mar mondo mi gibed koda ng'eyo. Nikech kinde ma mago duto tetimore wang'e ni KCSE bende NEC nosegolo timetable. KCSE ne bende chako
chakre wacho ni rehearsals chakre kanyo chieng' tarik 17 mano mar dwe mar 10 to kineno gono bende dwe mar 10 no bende penj mago mag KJSEA bende chako. Koro mwalimu Olima nitiere achiel kuom joneno mamoko mana ka nyalo yudo ote mare. Nitiere ote moro mana neno ka Philip iwacho ni ineno chenro kintiere Nyabisawa apenjo ni ya grade 9 ka ema nyathi dhi yude certificate mokwongo koso nang'o ng'eni koro gwenyruok bende nitiere. Anyalo Mana kijana dwoko mapi. Okay, sawa. grade 9 ka odhi do certificate mar adek CBC. Certificate mokwongo nonego bedni oyude KEA. Wan kod KEA. Joyce, wan kod KEA, Sharon. KEA moro mar Kenya Early Years Assessment. Ma jopuonje ni gode skunde. Mar ariyo en kanyo nyathi ochope e grade mar 6 ni en kod KPSEA. Kenya Primary School Education Assessment mar grade mar 6. Koro mar 9 ni dhi bedo certificate mar adi? No yudo manyo gitimo class mar 6 no yudo KPSEA no yudo report no tingo en go kendo kakoro dhi makoro wagidhi timo KJSEA mar 9 manyo makoro wachomo ni kendo chakimie report koro report ni dhi kao iluongo ni marks sandam 40% atamalo kamano atamalo mabe koro dhi konyo gi kama gikoro gidhi yiero go pathways kamano. Nitiere kukotieno mar Thim Licho Hinga Migori County. Sharon penja jopuonje ni to sirikal wacho ni somo en nono CBC. Nitiere penjo mopogore opogore. Mokwongo nikech at least aneno ku nitiere gi kalam gi buk unyalo note munyalo duoko. Gidwaro gik modhuro ma jonyuol nyiew kendo dhi gode sikul. Gik machal kaka portfolio, model files, gigi to kionge pesa, be nyithindwa dhi somo koso duogo chulo pesa full. Mar ariyo, penja jopuonje ni kwanata malo 100 wacho ni transition mar somo ne oketo piem kuom nyithindo. Koso en mana mar yawa dhi kode. Wacho ni en mana mar yawa dhi kode. Nikech en mana assessment sani onge piem donge. Mar adek, ere kaka adwa ng'eyo ni nyathina progress maber e school ka onge koda grading. Aparo ni magi gin mana concerns mag jonyuol. Ano? Anyalo dhi mokwongo. Mokwongo adwa wacho ni yawa kaka wan jopuonj ema waoindere e wach mar CBC ni. Omiyo gimoro amora wakoni ni kon janyuol mondo dhi download. To sirikal onyisowa with a lot of creativity mondo watim gimoro miluongo ni wa improvise. Gimoro amora mokel sani e design kata syllabus. O en giminyalo yude alwora ma in go kanyo. Omiyo jopuonje moseoendere wach mar ni gimoro amora nyaka dhi ng'iew. To kiluwo design kata kiluwo syllabus gima syllabus guide wa mondo wadho watim nyiso ni gimoro amora material midwaro kanyo wanyalo yudo gi locally, wanyalo yudo gi around kanyo. To jopuonj be ok wadwa ni mondo waol. Koro ka aseneno ni agi kama takoni yawa kiny keluru gweno wawang'o kaf mondo watim gweno ni kaf. Kochako wachore mbele wachako wacho ni koro portfolio ni onego bed mana na kawa manila paper taloso maber. Portfolio en gima ting'o ni ripodi no. To koro wacho ni because na dhi e supermarket ma yudo ka Naivas uso gi to donga ko ne dia udho ng'iew kacha ambe okadwa na ol kech ka be ade uso chaga mora okadwa na mtobara na ol but onego be no improvise gima wan go miyo ko in terms of burdening of the parents en gima jopuonj wan mwao endere momiyo gini bedo expensive to ken expensive and ada kinde mabendi ikore mar duoko moko kuom penja daro mar mondo minywande na mano mar Ruth nyathi Ochieng wacho ni Sharon penja jopuonj ni ponono ni nyathi nitiere gi talents modhuro ere kaka inyalo konye yiero pathway to ere kaka janyuol nyalo fwenyo potential mano mabenye nyathine nitiere godo. Entiere mmoja Inakoi County ma Nairobi. Erokamano ne jawinje wa Ruth, amosi Ruth. Nyathi man kod several abilities. Mano nyathi ma is very much en kod advantage mang'eny kabisa. Nikech somo pathway mar ariyo emoting'o creative arts and sports. E creative arts kae wapoge diriyo kendo. Nitie performing arts to nitie visual arts. Koro nyathi man gi talents mang'eny odhi utoka to dhi utoka. And the world of today oyawne nyathi makama mondo explore. Onyalo bedo ni antomo performing mage jomoting'o music and what have you gi drama. To ken visual
this is going to become our photographer. Performing cha pod nyalo bedo mar interior design en kod tich mang'eny opportunity. To the same art ni. Nyathiwa ni pod kaka en kod opportunity, ka en kod so many abilities, janyuol kaka an, gi japuonj kaka an, pod an janyuol tan japuonj. Wanyalo konyo nyathiwa ni mondo yud the most convenient one. Seche men kod gi mang'eny gi kori yiero, eliminate moko tidong kod achiel kata ariyo monego i perfect maber. Mondo ngima ni be mambele obed maber. Kiki bag ni mbele kucha na timo ma anyalo suko wich, anyalo timo interior, anyalo timo ma mondo nyathini bendo bed gi gimoro mosomo mong'e ni this is what I'm comfortable in doing. Ote machielo atemo nakawo gima piyo kapok sa ong'ada. Otino wacho ni Sharon Pina jopuonj ni to nowinjo ni CBC dhi meja e gero talanta mar nyithindo. To ka koro nyaka grade 9 pod nitiere subjects to kara pathway to idwa kawo sadi to gidhi ka gichopo e grade adi. Mwalimu wamed kanyo Sharon. Mana kaka madam osewacho, obedo matek mondo janyuol ng'e ni nyathina dhi kanye. Omiyo wan kaka jotend somo kata jopuonj magi watemo mondo wajiw sikunde. Number 1, wajiwo sikunde kama koro gikni. Number 1, mondo sikunde waket gimoro miluongo ni career guidance department in every school. Wakawo ni waluongo expert. Watimo gimoro miluongo ni identification of future career prospect. Wang'iyo to nyathini dang' odhi kanye nikech ka gero gimiluongo ni career family in a school. Wan gi family mag lawyer, wan gi family mag wakili, wan gi family mag dakteche, wan gi family mag engineer. Koro from ka wawuotho gi nyithindo gi to waka expose gi kata waketo gi mamongo koro ging'e ni lawyer timo nang'o. Obro bedo mayot mondo wang'e to nyathi dhi kanye kawo gimiluongo ni career family e skunde wa. Omiyo wajiwo sikunde e yo makende ahinya ni mondo koro wakap this pathway mondo wang'e nyathini to timore nang'o. Create what we call los gimiluongo ni career pathway family. Career family manyalo tero wa mbele. And then wakawo gimiluongo ni mentorship. Wakawo joma nyalo keto maringo gi nyithindwa. To jogi be ok wang'eyo gi kama bor. Jonyuol ma wan go kagi wabedo ka janyuol machiel en wakili, janyuolwa moro ni e military, janyuolwa moro ni e medicine. Koro ka gibiro magiwuoyo gi nyithindwa gi wanyalo identify kwa dhi mbele. Nitiere ote machielo ma bende or ka gi Josephat Opiyo. Wacho ni kama koro somo mar kwano ok ochuno, dong somo dhi kethre mbele ka. Tapar ni somo mochuno gin Kiswahili, nitiere English, nitiere PE, nitiere ICT. Sign language cha bende kik wiwa wil godo. Sign language bende. Koro Opiyo wacho ni sama koro kwano ok ochuno ni somo dhi kethre mbele ka. Kamoro kanya dwa naler nikech iyudo ka jowa gini pod bagowa. Kane wayiero pathways mwadhi dhiye, ne wan gi 2 pathways. Pathway mokwongo ne en triple pathway senior school. Triple pathway nyiso ni gitimo STEM, gitimo social science, gitimo sports and art science. Mano nyiso ni STEM ni kwano nitie ka. Koro kwano ok nyalo bedo ni kwano ok ochuno. Kidhi e double pathway senior school. Double pathway senior school mokwongo nyaka itim ang'owa STEM kasto inyalo yiero gachiel. Koro nyiso ni STEM ni. So STEM ni makae makwano time cathedral. Kae ok inyal epo kwano ka. Kae ok inyal go kona ne kwano. Kwano ni ka. Koro ng'ama wacho ni kwano onge, kwano ni e iye ka. Nikech ne STEM wacho ni somo mochuno kidienje mag somo. Kamano. STEM ne en kidienje achiel mar somo, nitiere arts and sports gi social sciences. Aya, dakika dongo da bora arera nyaka rom ge jwa. Madam medo kanyo kama Mr. Japuonjo Limo wacho, STEM ni ene moting'o migawo maduong', oting'o 60% atamalo auchiel. To ka wadhi e creative arts and sports enoting'o 15. To modong mar social studies oting'o 25. Koro STEM no en migawo maduong' ma mathematics ni iye kanyo. Kwano no ni kanyo nyaka rom ga jwang' ok ni kwano gol. Koni kiwuok Dandora iwacho ni jowadwa CBC pek kendo bagowa wan kaka jonyuol. Nyathina dwaro bedo daktari kendo dwaro bedo padri. Olu pathway mane? Mwalimu. To moro bende penjo niya, agriculture ni STEM. Iwinjo.
gini mana kaka ne wacho ni pod obro bago ji momiyo wajiwo sikundewa mondo oluongi joma iluongo ni expert mondo oter jonyuol e wachni because nyathini ohero pur to wacho ni nyathina ni kohero pur tadwa kete kanye omiyo ka wacho ni nyathina dwa bedo daktari ng'e daktari ka nyaka iyude STEM ka daktari ni ka nyathina ni ohero pur koro nyaka gini mondo wagine matut ok dwa wache sana mi watieke to wakwayo sikunde mondo oluong expert oluong jolony mondo tek kaw jonyuol kachiel achiel katero gi through nikech ging'eny yudo ka girubni mara ni ikete kanye kadang wachak wuoyo to wabro kwayo ni mondo wadhi nyaka saa 3 tang'eni kaka TV mara Mugi wabro bedo kwa no japur nikech openje en gi specific madwa bedo padri chamano somo languages humanities that is manene category mar social sciences odhi somo humanity to kanye mantie languages mondo tim language dong nyaka ing'e linguistics nyaka ing'e kaka idhi wacho padri nino kaka isomo to karagriculture nyathini dhi bede ginene nyaka bed ni otimo engineer environmental engineer wan kod ecologist donge to magi ema nie pathway mar STEM cha applied science engineer japur ma agriculture wadhi yude kama iluongo ni applied science science wawacho ni kod category adi applied science to kende ni kod pure science koro japur ni wadhi yude kar applied taparo ni mar mondo mi janyuol obed kod ting' mayot nyaka warom jong ponore ni janyuol tintiere gi nyathi mantiere grade 9 mondo ibed kod ting' mayot keke tata dich kendi ka jogi nyathini ma samoro bende kia kata mana gigi ada gi Oliver nosinyisi kanyo ni jopuonj konyou diure sikul mar mondo mi japuonj konyi e kind mabende koro ibro bedo kiyiero senior schools 12 ma nyathini dwaro dhi e cha e kind mamoko aparo ni en somo paro ma janyuol japuonjre be kanyakla kod japuonj biro bedo ka somo paro ka janyuol itinge nyathini bende dhi godo ka japuonj ok ni dhi kendi nikech japuonjre ni bende biro bedo gin gi penjo mathoth ma detam gi duoko en mana wach malit na ni sema koro ng'adowa to wach mogik ada ka chako kodi samoro wach ma bende diher nyiso nyakorom gajwang kotendre kod somo mar senior school ma samoro nwawe oko te duok na bende janeno mamoro oronwa ote kele mar ote machoka rede ka 600 wacho ni max adi ma idhi gode senior school aparo ni wan wonege nikech ma apa ni en janyuol ma okadonjo ang'ene ni wase lose e mai achako dia wachak gi max mogik mopenjo mogik no sani janyuol wa jawinjo mara Mugi waonge gi maxi onge ni nyathina dhi e national en gi maxi 400 en gi maxi 300 sani en gi miluongo ni STEM en gi miluongo ni career pathway matiende ni mana gima wacho cha ripode waka e max megewa ma wan go sani report mane nyathini gode grade mar 3 gi grade mar 6 gimodhi yudo sani mage max to kod ability mare e gima wawacho questionnaire cha mane max ma nyathi dhi godo mane kaka wadhi miyo nyathini kaka dhi e senior school to piny owacho bende mabro yiero ni school to piny owacho bende madhi yiero makaber to seche ma nyathiwa ne dhi timo grade mar 9 ka duoko dhi duogonwa to ber ka duogonwa ka nyisowa ni akinyi Sharon oluonge e school mar Maranda School of STEM or Maranda School of Arts and Sports Creative Arts and Sports koro mage ma pod wacho sirikal pod dhi medo konywa kanyo alafu gima dwa wacho sani max waonge go wan gi category kaka wamiyo gi somo margi wan kod exceeding expectation mama nocho ni luongo ni excellent cha to wan kod approaching to wan kod meeting to wan kod below gigi te kalure gi report ma nyathi dhi bedo godo cha Sharon ema dhi miyo wa category wach nyathini dhi kanye mage max ma wadhi tiyo godo wadhi ng'iyo to yuda ngo sani to no yuda ngo e grade mar 6 to gini nyathini wachako miye ochako yude ke ne grade mar 3 koro mane madhi konyo wa maxi onge gi wach ni mogik watieko ada kwatieko koro nikech koro bang' ma olima bende wach pache kasto waloro chenro kwatieko chenro ni nyikwara Mugi an kaka japuonj kendo kaka janyuol an gima da med kwayo u wariure uru kamoro achiel wachalo kit kendo matedo kite ariyo ok nyal tedo kidi mokwongo en janyuol mar ariyo en an japuonj mar adek en nyathiwani wariure uru kamoro achiel
waket pachwa kamoro achiel. Gini en gima nyien kuomwa wate. Jopuonj wakwayo jonyuol sate biuru mondo wapim wachni kamoro achiel. Pod wasome wabende kaka wasome sanini. Emomiyo pod wan gi seminars mang'eny to pod wan gi tiegruok mang'eny saka iluongwa gi government mondo wayud kaka wanyalo konyo nyithwagi. Wabed motegno, wabed kiti adek mege tedo. Kik wabed ariyo, kik wabed achiel, wabed adek seche duto te. Erokamano. Erokamano ahinya japuonj Ada. Japuonj Olima, in bende wachni mogik samoro kwatieko. An gi adek machuok Sharon. Mokwongo akwayo skunde wa kech ang'ene jopuonj wa winjowa to jopuonj wa gi be jonyuol. Mondo wakony oganda wa kendo wakony jo e skunde wa kama wantie. Mokwongo wakwa skunde wa mondo giket gimiluongo ni career guidance department in the school. Biro konyowa mondo wa identify these pathways. Mar ariyo akwayo jopuonje wa mendo chako ket gimiluongo ni career family e skunde. Skul ka skul wabed gi career family. Makineno group mawuotho ni group mag lawyer, group mag padri, magi jopur. Wa create gimiluongo ni career family. Na mogik waket e skunde wa ka skunde wa nyaka wamanye expert moko mondo obed kaka mentor. Maka ng'ato dwa bedo daktari. Kiki ochiko ni to daktari ni kuna chom kanya luyo mane. Daktari ni wachaka tiege gi class 2 ka class 3 ka ano danga dok kangeni ata nangoa. Ana daktari. Masa moro be wayiene gi mage rwak lep mag daktari. Wa build from their mind. Koro mane wach manyalo wacha doko nera mogiero kamano to goganda watemuru somo gine kwa dhi mbele. Erokamano ahinya bende japuonj Kennedy Olima. Ng'eni kinde ka kinde kwaluongo uka mar mondo mi wapuonj nyikwa Ramgajwanga ubo biro dongo nikech ma en iwacho ni continuous puonj ma sakasa nyaka jonyuol ng'e nikech wang'eni piny owacho bende temo rieyo sector mano mar somo kaluwore kod lokruoge mopogore opogore. Ote to pod aneno ka ng'eny nyakwa Ramgajwanga sa 2 osechopo. Ang'ina biro bedo kaluongo kendo japuonj Kennedy Olima kata Ada Owuor mar mondo muchak uduogi upuonj nyikwa Ramgajwanga. Ano ka ng'ato wacho ni gigi to bagowa. George, iwacho ni nitiere Kisumu to idwaro tero nyathini day school itim nang'o? Wawa nyisi parni nitiere kaka nego beni koro yiero skunda 12 ka. Skul ma bende koro jopuonji biro bedo ka konyi yiero kaka janyuol. Skunde gin 12, chiko gin boarding. To chiko boarding gi 4 nego beni nitiere aluora mari. George kiwacho ni nitiere Kisumu kacha 4 kuomgi nego beni nitiere aluora mari. Iwacho ni 4 county schools mantiere aluora mari. 5 mande ni kore iyiero oko mano mar county kama intiere. To 3 makoro biro bedo ka lose 12 nikech ochiko mida 3 dong' en 12. 3 koro iwacho ni gin mago mag day school. Koro kapo nono ni toro nyathini day school koro mage lai mabende ibiro bedo ka iluwo. Ote thoth to mana kaka singonu kaka TV mar Ramogi kinde ka kinde gin mana puonj makelo dongruok. Wabiro bedo ka kelo ni kendo jotend jopuonje mar mondo mi osomnwa paro kotende kod somo mano mar senior school. Parni nyithindo mago mag grade 9 biro bedo ka timo penj margi mar KJSEA mano e dwe mar 10 mar higani. Chakre chieng' tarik 27 dwe mar 10 nyaka chieng' tarik 10 dwe mar 11. Assessment bende itimo. Koro ken ranking cha. Aya, yena mar mondo mi amake gi kanyo. Agonu erokamano ahinya kuom biro TV mano mar Ramogi. Nyakwa Ramgajwanga kawuono en chieng' tich abich. Wang'eni chakre sane sa 2 nyaka sa 3 mar okinyi. Chenro en ng'e jothumbe wa. Okinyi ma kawuono Solomon Atito nobago twak kod jathum mong'ere kaka Asam. Akeni bende ung'e Asam? Jaonanda. Ing'e Asam? Ang'e Asam. Aya, mane chenro mabiro bang' ma nyakwa Ramgajwanga. Warade kende chenro mar mbako romo chakre sa 3 nyaka sa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ng'ao.